En tarik 8 dwe mar adek higa mar 2021 akawo thuolo ni mar wakini machiegni neno weche manyien nyinga Chris Owino. Mokwongo yudo wechegi e yo machuok. Jopuonj ma pacho kae dhi yudo meto mar osara kochopo dwe mar 6 higani. Ma en ler mane ogol kod duol mar Salaries and Remuneration Commission SRC. Moko kuom jodito e piny owacho mar Jubilee ne goyo sim kendo lombo gai mar ODM Raila Odinga mondo kik chope romo mane otimre odiochieng' manyoro e kar romo ma Kamkunji e od bura ma Kibra. Kaachiel kod jalup ker William Ruto ne otieko limbe mare mar ndalo adek e kaunti ma Meru. Kuom magi kod mamoko mathoth arwakine machiegni. Jopuonj ma pacho kae dhi yudo meto mar osara kochakore dwe mar 6 higani. Ma en ler mane ogol kod duol mochung' ne ng'iyo osara mar jotich mag piny owacho e pacho kae, Salaries and Remuneration Commission SRC. Duol mar SRC, jopuonj dhi yudo meto mar osara kochakore dwe mar 6 higani kuom ting' mapek ma gidhi bedo kodo e keto e tim lai manyien mar somo CBC. SRC lero ni winjruok mane okete kind jopuonj kaachiel kod piny owacho e wi meto mar osara mano Collective Bargaining Agreement CBA mar higa mar 2016 kod higa 2017 ne odewo mana jopuonj madongo kendo ne obuono jopuonj mamoko e pacho kae. Moko kuom jodito e piny owacho mar Jubilee ne ogoyo sim kendo lombo gai mar ODM Raila Odinga mondo kik chope romo mar siasa mane otimre odiochieng' manyoro e kar romo ma Kamkunji e od bura ma Kibra. Jodito e piny romo makamano kaka chakruok mar lweny e kind jotelo masiro lwedo ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai mar ODM Raila Odinga ma osebedo kawacho ni moko kuom jotelo e piny owacho mar Jubilee motenore kod ker Uhuru Kenyatta temo ketho mosruok e kind Raila kod Uhuru. E juma mokalo josiasa motenore kod Raila kotenegi kod Senator Masia James Agri Bob Orengo kaachiel kod jaod bura mar Arieda Laktar Otiende Amolo ne oseyo mokalo moko kuom jotelo mochiegni kod ker Uhuru Kenyatta mane giwacho ni osebedo ka chocho chenro mar BBI kaachiel ne dino ni Raila mondo kik lar kom ker e yiero maduong' mabiro. Ati wanafikiri ni simba amenyeshewa. Wacha niwaambie namna hii. Ukiwa umekaa ofisi fulani hapa town, alafu unafikiri unaweza Raila Odinga kwa sababu ya 2022, wacha nikuambie kima chako kimotoni. Rightfully and will always remain behind the Right Honorable Prime Minister. And therefore there are those who think that they can belittle the handshake and introduce other foreign elements. There are people in government and they know who they are. Instead of being compliant to what Uhuru and Raila are doing, instead of making sure that the BBI process succeeds with millions and millions of votes so that it's overwhelming, they are now considering the question of succession in 2022. Sisi kama wajumbe wa ODM, our presidential candidate 2022 ni Mheshimiwa Engineer Raila Amolo Odinga. Wangapi wanaunga mkono? Jalup ker William Ruto ne otieko limbe mare mar ndalo adek e kaunti ma Meru kama ne masawa mondo osire lwedo e dwaro mare mar dhi laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ruto mane oyuoro nyasi mar dhialo Bishop Nicholas Mutwiri mar od lamo mar Kaga motelo ne twak kod ogande kar od bura ma Igembe Central kama ne oseyo moko kuom jotelo mag siasa ma pacho kae marito mondo ker Uhuru Kenyatta osirge lwedo e dwaro margi mar laro kom ker e yiero maduong' mabiro. Ati watapanga vile watakuja kutulazimisha vile tutapiga kura. Mimi nawauliza, nyinyi ni watu wa kupangwa ama mumejipanga? Nyinyi mshajipanga? Mumejipanga na Hustler Nation? Kwa hivyo wale wanasukuma maneno ya kujaribu kuwagawanya Wakenya, tunawaambia wawachane na hiyo siasa. Ni siasa duni na ni siasa ya bure. Tunataka kuungana sisi wote kama Wakenya,
na kama kuna watu wanatafuta mashindano, wangojee mashindano 2022 mwaka ujao. Tutashindana na wao, wajipange, kwa sababu wao wanasema wanajipanga na makabila, sisi tunasema tunajipanga na mahasla. Jakom duond od bura ne otero campaigns mag BBI county ma Kiambu odiochieng' manyoro kendo kwayo oganda ma ok Kenya ma masawa mondo bi osir lwedo bill mar BBI e ombulu mar paro mabiro. Kane oloso kod oganda e kinde nyasi mar dhialo Paul Njenga kaka bishop mar od lamo mar AI Magidhunguri, Gideon Moi ne otieko thuolo makamano mar seyo moko kuom josiasa ma pacho kae ma osechako kampen mohiu motelo ne yiero maduong' mabiro. Moi ne otene limbe makamano kod gavana ma Kiambu James Nyoro, jaod bura ma Tiati William Kamket kaachiel kod nyawadgi ma Starehe Charles Njagwa. Wamefanya kazi yao. Umesikia wajumbe watafanya yao. Alafu half time inaingia. Half time ni watu wanatoka, wananchi wanaingia. Sasa ndio ni kazi ya wananchi kucheza mpira. Na umesikia hiyo vitu tutafika nyumbani, si tutasoma. Si ndio? Na ukisoma na utaona uone kweli vile viongozi walisema na kweli tumesoma, ndio hiyo iko shida gani? Toko wadhi weche mag somo en ni jaod bura ma Kilifi North Owen Obaya okwayo piny owacho mondo ogol omenda mag gero skunde mag piny owacho pacho kae kaka achiel kuom okenge mag bero alwora mag skunde COVID-19. Owen Obaya ne ojiwo Ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod migawo mar somo mondo otim piye golo omenda makamago ne skunde mag piny owacho, ka olero ni moko kuom jopuonjre pacho kae somo e tie yien kaka achiel kuom okenge mag keto e tim chike mane ogol kod migawo mar thieth mar duoko piny landruok mar tuo mar COVID-19 e kind jopuonjre. Mwaka tunatoa milioni 36 kwa shule zetu za Kilifi North. Lakini sasa ile awamu ya kwanza tunatoa milioni 7. Ndio hiyo milioni 7 ambayo leo tumepeana hapa. Na huu mgao tunahakikisha kwamba umefikia kila mahali. Mashinani, kila mtu ambaye anataka pesa ya karo ya shule tunahakikisha kwamba amepata ili kusaidia. Umaskini bado umekithiri hapa kwetu, kwa hiyo lazima tusaidie watoto wetu katika masomo ya karo. Jambo lingine ambalo linatukumba sisi kama wakazi wa Pwani na hususan hapa Kilifi ni uhaba wa mashule. Kwa muda mrefu tumekuwa tukiangalia zile shule ambazo zimejengwa kitambo ambazo sahihi kwa ile population ambayo tuko nayo hazitusaidii. Kwa hiyo kwamba tunajenga mashule na kupunguza distance from home to school. Mimi katika makadirio yangu nataka tupunguze distance from home to school iwe less than a kilometer, ili kila mwanafunzi apate nafasi ya kusoma. Kwa county bursary, sisi kama kila MCA yuko na 10, lakini huwa inakuja kiawamu. Kama hivi tunaongea huku kwa MCAs tulipata 2 million every MCA ambao tumegawanya sasa kufikia Mande mahundi yatakuwa pia na wazazi watachukua waende wakasaidike. Kwa mbunge ameweza kupata milioni 7 ambayo ni milioni 1 kwa kila ward, kwa sababu katika eneo bunge la kaskazini tuko na ward 7. Kwa hivyo kila ward kwa umepata milioni 1 kutoka kwa mbunge na milioni 2 kutoka kwa county government iweze kusaidia wakaji wa Watamu ama wazazi wa Watamu na wanafunzi kurudisha. Rawera moro ma jahigni 15 ne rawo nego e kar dak ma Mwiriki e kaunti ma Nakuru e kinde mane odhi luwo rech. Kaluwore gi ler mane ogol kod tend loch nange gwenge ma Nakuru West Charles Rono, John Chege kaachiel kod jowetene ne odhi luwo rech e nam ma Lake Nakuru e kinde mane rawo omonjogi. Kuom hawi marach, Chege ne okier kendo lwar e nam e kinde mane otemo ringo. Hawa mahipo kuna vile wanatoka ndani ya gemu kuja kula huku nje. Sasa huyu mtoto alikuwa huku nje naye alivamiwa na hipo. Kuvamiwa na hipo hakuwa peke yake, walikuwa watu wengi, hasa wengine kwa ule uwepesi wa kukimbia na hapa na pale walijaribu kujikakamua na wakajiokoa. Naye ndiposa akavamiwa na hipo nje ya game park. Niko na uchungu sana kama mzazi kwa sababu zangu za kawaida
Niliporudi nikakuta ripoti mtoto wangu ameumwa na hypocrate. Mimi ninaomba serikali iangalie haki ya mtoto, sababu sikujua hiyo hypocrate ilimuuma aje kwa sababu hakuwa ndani ya gemu. Tafadhali naomba serikali, tafadhali naomba. Huyo mtoto amekuwa mkarimu sana hata kwangu, hata kazi za kunisaidia nyumbani. Hamungebishana naye ama mjibishiane na yeye. Alikuwa mtoto tu mwenye nidhamu na heshima zake. Nyakaramogi hakawo yweyo matin to kaduogo tadhi mi weche mowuok e pinje maoko. Bang'e to jalendo wadwa Sharon Ong'ao dhi mi weche mag ohala. Kete mana e Lolwe TV. Machiegni, jatend od lamo mar jokopere e piny mangima Pope Francis ne otimo limbe ne jokristo e piny Iraq mane jonjore mag Islamic State owang'o kanisa margi e higa 2014. Kanisa no mar Immaculate Conception ne oduogo gere higa mar 2016 kendo jokristo ne owuok oko kar romgi mar rwako Pope Francis odiochieng' manyoro. Bang' weche mowuok e pinje maoko, koro aweyo pap ne nyawadwa Sharon Ong'ao. Sharon Ong'ao, pap en mari. Starting a business and running a business are different things altogether. What about maintaining a business? These are some of the answers you will be getting. These ones are very good for outdoor events. We are talking about Sharon Ong'ao. Piny Kenya bende gisanieri koro othicho oko bando
kigolo e piny mar Uganda gi piny mar Tanzania kaluwore ni bando goeko otingo mycotoxins mathoth. Piny Kenya wacho ni pod omanyo yore mobiro neno ni okang' makamano ok bikelo pogruok e kind pinje ariyo goeko. Kata kamano moko kuom Uganda e pacho kaendi koro wacho ni dibed ni josiasa moko nonyiewo bando kawuok e pinje maoko mabende koro gidwaro uso e pacho kaendi. Wengine kutoka maeneo sawa Singisho ambayo bado wakana mahindi zao kwa store. Wao wameiweka hiyo mahindi for that long because serikali ilitufinyilia kidogo kwa maneno ya bei. Hiyo move peke yake itafanya bei ya mahindi ya Kenya iende juu. So the move is well calculated by the government. So sisi tunaona ni mzuri kwa sababu tutapata bei ya mahindi inaweza kuenda juu kwa njia safi. Tupate tuuze mahindi kwa bei ya juu. Tupate pesa ya kutosha ili tununue mbolea. Nengo chai e chiro ma Mombasa bende gisanieri koro omedre gi siling 200 e okang' mokwongo higanieri makoro kelo mor ne jopur bang' dok piny mag nengo chai higa mokalo. Juma mokalo kilo achiel mar nengo chai ni uso siling 219.20 kawuok siling 215.91. Koro jous chai geno ni nengo chai biro timo maber jumanieri. Gisanieri we atiri nyaka esdo marade kama bende abiro wei koda jalendo wadwa Chris Owino mar mondo mi okel ni weche goeko mag tuke. Oriti uru masane. Ada lidumu, ada buka. Amami woptonge ngakowi. No way, we didn't talk. No. Anwa yuko kutaka kuladi terra live and direct. Sio wajero kada kuizika. Wajero kada no, dede kada kidi. Dede yonwa. Ramadan kenda. Amen. Holy Wasallam. Amen. Holy Wasallam. Amen. Amen. No. Watu wengi kaka yawajo kama konye uri yako. Japie yao. Yawajo manika yao. Angoma kelo mor malayo era Jack Bambu. Angoma kelo kwe malayo era. Angoma kelo kwe malayo era.